Ilero kanyo makare ahinya. Wawinja ne Miriam Abeid ka intiere kaunti ma Kisumu. Miriam, in korka kori, ratiro mane ma joma mine nitiere godo ahinya ahinya kotudore kod weche mag lowo. Wasewinjo ka Fatuma onyisowa ka yo makare ni en ne omiye lowo korgi kacha. In be nyalo nyisowa ni in korka kori, iparo ni joma mine nitiere kod ratiro mane e weche mag lowo. Mariam. An aparo ni joma mine kaka Fatuma wache constitution marwa omiyo joma mine rights mana kaka joma chuo own land, but problem ma wan go kata sama wuoyo kodi en ni laws gi pok obedo reinforced mondo gi protect joma mine. Lakini mana kaka nyamera no wacho, an bende I believe kata kaka ng'ama onyuol ni nyithindo manyiri onego mi mana lowo kaka imiyo nyithindo machuo. To society ema koro onego konywa grassroots. We need a lot of grassroots mobilization mondo wa change opinion kata mana notion ma jopiny nigo e wach mar mi pogo ne nyithindo manyiri lowo. Kaka an ka wuoyo kodi kaka ng'ama mama ma en Muslim. In our Muslim community for the longest time ni yudo ka kipogo lowo to nyithindo machuo kata joma chuo ne bedo gi upper hand. But as kaka wabet kwa progress nyaka sani, koro sani tinde wan gi laws ma acknowledge ni kata ka in gi nyithindo ariyo, moro nyako moro wuoyi, to in gi lowo mipogo. Sheria law marwa kaka jo Muslim sani koro acknowledge ni joma nyithindo manyiri nyaka bende pogne gi lowo. Koro an gombo mara kata lemo mara en mana ni society marwa sana wan kaka jokanyanam wa acknowledge ni nyathi nyako en wuoyi, they should have equal right to land ownership. To the implementation mag laws. Mariam, iwacho kanyo ni nitiere opinion moro ma jopiny thoro bedo godo ahinya kotudore koda weche mag chiwo ne joma mine lowo. Inyalo mana nyiso ni en opinion mane kata en paro mane ma ji nitiere godo mar miyo ng'ama miyo lowo. Mariam. Aneno kaka kama wuoke ji nigi opinion ni nyathi ma nyako obro dhi katedo, obro yudo lowo kumokende. So adier sani piny koro lokre, dhi katedo, it does not guarantee ni bo sike marriage no. But society osebet kani kamano ndalo mang'eny. Koro golo wachno e chuny gi te. Kata an awuon ka wuoyo kodi, an gi ntiere properties moko mago my father side of the family, moko mago korgi mamana. So nikech families maga onge Kisumu County to wan gi land Kisumu ka. Kane baba na weya in charge of as in caretaker, na neno ka yudo joto kabisa e family marwa. Ka jomoko wacho ni ng'ama mama kata nyathi ma nyako okikaw itimri nadi, okiwe lowo e lwete. Nikech ni bokende kamoro kata nyalo kawo lowo odhigo kumokende. Koro mane attitude ma wuoye. Lakini aneno ka society marwa wa progress in the right way. Koro lemo mara en mana ni we change the societal attitude against land ownership when it comes to women. We wawinja ne Winnie